kanyo kotudore kod wach ni mara puonjo weche mag nyodo obede school obed kuonde mopogore opogore. Nitiere wach mabende iwacho kanyo ni state bende nitiere kod migao maduong' mar puonjo nyithindo weche mag nyodo. Ng'ata no kapenja ka ni to state to ongiso nango en jomage state ni otingo jomage nikech iwacho kanyo familia iwacho kanisa iselero ting margi state ni to en jomage kapok wadhi yue kawa lo sangen ni ko longo state ke chuangen ni ko longo ni government to ji onge ni mano wacho mano sirkal sama longo ni state longo sirkal but government one gi three government one gi family government one gi church government to gi sirkal government state government koro almost you weche mag somo gi ne sirkal longego because sirkal was not there. Weche mag somo ne gi family then weche mag somo biro gi kanisa. Koro kae kama adwaro mondo awach ni adonje kwa selo kanyo ni nitie gimo luongo ni ATR African Traditional Religion. Gimomiyo nyaka ne ket nyiri mondo ketnegi puonj matek kabisa e weche mag nyodo any once ni win the mind mar nyathi manyako to onge nyathi ma wuoyi mane biro tugo kode. Kech nyathi manyako ni nyiso ni kadipo ni timo makosa ma ibedo kod ich matene ni terori gi ng'ato mibedo gi ich to ino kibidhi tedo ibiro daka dalaka ori biro kendi gi ng'at moro moti you see kaka negitimeno kuro nyako ni odak ma kidwa dhi ire to wacho ni mano gimo kanyal because en gi expectation now the church mana keto ni kanyo the church bende nigi ratiro mar luongo ni indoctrinate members gi mondo gibed gi expectation. One, ndiko mar Nyasaye wachonwa ni joma terore ok none piny ruodh polo. Ka nyithindo gi wachako puonjo gi ka ging'eyo ni nitiere another heaven like sani ng'ama nena ka moko kuom gi morga malich ka gineno ka nitiere Ramogi TV ng'eni gi paro oging'ere gi Nairobi ka. Na ka nyiso gi ni mondo mi ti matek mondo chiemo ibed Ramogi TV ng'ani biro tiyo matek. Mano what kanisa indoctrinate gi. Now the state my luongo ni sirkal makoro kawuono ni 100 ne over nyithindwa from age 7 nyaka age 20 mago nyithindo madhi e school adwa ni mak parono gi kanyo mano ko tudore kod state ma waketo nyithindwa e lwetwa kochakore higni 7 nyaka gichopo no ne mbalariany adwa ni wakaw yuyo matin gi sani tok yo marwa wabro duogo mar mondo mi dhi mbele gi point ne nyaka Ramogi jong watwa kae kotudore kod puonjo weche nyodo e school antiere kae kod welo ariyo wendwa mar adek ponono biro tudore kodwa ka wadhi mbele kod twak maro imedo